Alright. Ogada. Giwang mar siasa. Kaka ja Kenya mosebedo moneno gi gima timore gi. Ang'o minyalo wacho e kind sirkal mamalo gi bad migawo mar doho? Mokwongo wacho ni gigi kochakre sani. Gima timore sani ni en gima nochakore kapok Ruto bedo president. Because sama ne yiero Chief Justice, nitie kane okongi, nitie qualities mane okongi. No yier Chief Justice without some merits. Anyalo wacho kamano. Itemo wacho ni siasa noti godo. Siasa notigo e yor yiero Chief Justice kedhi loso sirkal manyien. Makoro wantie sani mar UDA. Mondo ne ng'ama oyud ber. Mondo sirkal mane giloso no yud ber. Ma en masani. Ma en masani ni. King'iyo yiero mokalo manyiche wadhiye ni. Nyiche wantie gi commissioners mag IEBC. Adek nowacho ni yiero rach. Tariyo nowacho ni yiero ber. And then gi nodhi e court. In fact, adek manolal ka kata giseduogo pod akia. To Chief Justice ma Kenya ka, ma bende president mar doho. Ne gine luongo ni Cherera 4. Yes, for nolal. To ang'wen nolal to adek nodong'. Nodong, yes. Nong'ado bura gi ji adek to ko consider ji ang'wen. Ogada dok kuno nikech nja osea kuno mwabire broad based. So Chief Justice noko yier through qualifications. No yiere mondo gi manage go sirkal machielo ma margi magidonje. To sama gigi nicho sekethore, to gido kethore sama koro ne deputy president. Ingini ma sirkand jogi. Sama koro ne gisebala e odgi mar deputy president, ta paro kaka ja siasa. Ni nyaka bed Chief Justice ne nitie line mar deputy president machon. Koro nikech pod nitiere friction nikech iyudo ka Chief Justice en president mar migawo mar doho. Yes. To wantiere gi president mar Republic of Kenya. Koro iyudo ka deputy president obedo impeached. For instance, ng'ia ni gima timore gi minister moro kae ma complain ni nyathine nobedo abducted. While entiere government ni oserve. The same government as a minister. And kodhi laro kacha to wacho gik moko ma ok winjre. So gima timore e Kenya kaka wuono en siasa. Nitiere line up moro mosebalo gi piny owacho kigi. Ndalo moko James Orengo nowacho e Senate ni sirkal biro chamo nyithindgi. To ka ng'iyo gima timore between Chief Justice to kata gowetewa ma malo got kucha, nitiere friction mar siasa e iye. Itemo ni mondo koro puodho odni obed maber, to odni be ok nyal bet maber nikech nok oyude yo maber, to nikech nok onwang'e yo maber, jok mane ok changia mondo yude yo marachno, be nie sirkal to gibaro gi piny owacho. Koro miyo gini en in-house deal. Mantiere gik mapok giwinjore. As a Chief Justice, ok nyal wuok madhi e press, mo wach no miyo security, omaye security, ka ok omaye. That is the fact. Because an arm of the government. Koonge kanyo sirkal be pod waonge godo. An arm of the government. Inyalo paro Chief Justice Maraga kano nullify election. Ntie pande makoro ne ok dware kabisa. But kani ing'iyo gik manotere court momiyo no ketho yiero, ne gin gik manotimore. Okay. To kani ing'iyo yiero mokalo, gi sirkal makoro wantie kawuono ni. Ma e sirkal mokwongo bedo Kenya ka ma reshuffling mar ministry osetim within 2 years. Ma jomoko mane ministers obedo ma ok ministers, jomoko kia obet nade, jomoko bedo at crying. Ma e the first government akeka moko nobet nikech machon go na onge. Ma deputy president obedo impeached within 2 years. Ma en tisa ni kore ng'ama nitie dala kuchuchu. Ori group gi jomoko. So gima timore kani ok en gima wakili ne wacho. Ka nitiere siasa idwa los kaka iloso piny ot ingini inyalo po kata ka nyako moro biro ge ot ni jaodi. To sirkal man gi kano wacho kudhi dak opogore gi mantie within the floor. Ogada lweny manchane gore, lweny manchane nitiere kata gima nomiyo ogol Gachagua e ofis. Ne oko oluongi e doho ni nitiere gimoro manotimo ne doho momiyo nogol e ofis. Ere kaka ma koro donjore gi doho? Gima temo wacho ni nyalo ka samoro president mar doho ne line mar ng'ama njobedo impeached. Koro en politics. Wakili Chieng'.